Rach mar apeyni madhi e kuonde thieth gin moko kuom gigo mosemiyo thoth jodak e sub county ma Nyatike bedo kod pek e yudo thieth. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori sani dhi nyime gi chenro mar tero thieth machiegni kod oganda midendo kaka medical camps mondo mi ores oganda ma ok nyal chopo e osiptal e yo mayot mana kaka jafwambo marwa George Juma leronwa. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti Migori yango ni sub-county ma Nyatike pod otelo kod kwan mathoth mag oganda magamo tuoche mopogore opogore ma oting'o malaria. Millicent Kanango ma en nas e kaunti ma Migori wach ni kata chenro mamoko mag thieth ma oting'o chanjo mag nyithindo pod nitie e piny e sub-county ma Nyatike ka ipimo kod sub-counties mamoko e kaunti ma Migori. We look at another indicator like malaria prevalence. We see that the percentage of Nyatike as a sub-county, it is far above beyond what Migori County is achieving in terms of malaria prevalence. Apisa mochung' ne tayo chenrogo mag thieth e sub-county ma Nyatike Mary Otieno wach ni oganda mathoth ma yudo nweng'o margi e yor kunyo mula kaachiel kod lupo bende ok osebedo kod thuolo mar manyo thieth, gino mosekelo pek e kedo kod tuoche mopogore opogore e sub-county no. Jogo madhi e bugo mag mining, nikech mano bende yo ma giyudo godo kaka ginyalo chiemo, gidhi kocha chon. Jomoko bedo kono nyaka very late, samoro kata ginindo kono, and then koro seeking services bedo matek. Wan gi fishing community ma bende samoro budho oko ka gintiere ei nam. Rem mar oganda yudo thieth makare e sub-county ma Nyatike osetudi kod bor mar ute thieth kaachiel kod apeyni maricho madhi e utego mag thieth. Wan wadak mabor gi osiptal. Kiwuok nidhi osiptal tidhi mana Lwanda. To kionge pesa, samoro ituo matek to onge kaka idhi. Kok idhi Lwanda tidhi Sori. Akale midhiero nikech ka nyathi tuo to chuna ni nyaka aring e dispensary Sori. To samoro nyathi tuo ogona gotieno to aonge kaka anyalo dhi Sori nikech an kaka an ni chuora bende otho, aonge amana ahinya. Moko kuom jodak e sub-county ma Nyatike wuotho ndamo malo kilomita 5 ka gimanyo thieth. Health facilities magwa are sparsely located. Wayudo ka nitiere facilities moko ma are above 5 kilometers ne constituents maggi mondo ochop kuondego. Koro bende kwang'iyo kata mana road network ma Nyatike bende sa ok ober ahinya, especially ka ndalo ma koth chwe, to kata mana accessing these facilities bende bedo matek. We are also seeing that this area, looking at the facilities that are surrounding it, it has got a population that have difficulty in reaching the other facilities because of distance. E okang' mar dagego mag Nyatike, migawo mar thieth e kaunti ma Migori dhi nyime kod tero thieth machiegni kod oganda e gwenge mag Nyatike. Obiro konyo joma ng'eny nikech joma ng'eny ok nyal yudo nafas mar dhi ka Migori, ok nyal yudo nafas mar dhi nyaka county headquarters. Koro ka gini okelnwa kor piny kama, aparo wabiro yudo ber kendo gi thieth maber ne ji mang'eny. Watimo integrated outreach mosekawa thuolo mabet lach matin ka wang'iyo ni mondo wane ka onyalo bedo impactful ne community ma Nyatike. We just want to collaborate, and in this financial year we put money in it, in this project, and finish the Odengo dispensary so that we can open that facility to help these people. George Juma, Ramogi TV, Migori.